Aput mang'iyo chenro mar somo mar CBC kwayo jopiny mondo gol pachgi e wi okenge makare ma inyalo nywandi e chenrono. E ote mane gi oro ne jopiny, apudno dwaro mondo mi jopiny or pachgi e yorno mag barupe nonro kata memoranda ma gidwani mondo mi oketi. Chenrono opogi e kidienje 3 kamoting'o chenro mar somo mar CBC, somo mamalo mar mbalariany kaachiel kod kuonde mamoko mag tiegruok mag TVET gi paro mamoko matudore kod chenro mar somo e pachoka. E kidieny mokwongo, apudno dwaro pa jopiny e wi lokruok makare ne chenro mar CBC, chiwo somo maonge akwede ne jopuonjre duto e tung Kenya kendo keto telo makare ne sikunde thurka e kinde mamoko. E kidieny mar ariyo, apudno dwaro pa jopiny e wi telo makare mar mbalariany manitie e pachoka, jiwo somo manyasani ma itimo e mbui kata e-learning kod rango yore makare mag jolo somb jopuonjrego ka okalo e hola mar HELB. Apudno kendo lero ne gidwaro paro girwako paro moro amora ma otudore kod chenro mag somo e thurka manyalo kelo lokruok makare ne sekta mar somo e piny Kenya. Parogo owinjore ochwal ne jakom mar apudno kapok oromo tarik 18 dwe mar 11 mahigani.